Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya oyango ikruok margi ne twak e kindgi kod Kenya Kwanza tich adek mar jumani. Tend Azimio yango ni twak mokwongo biro bedo mar gero mise mag lalruok kendo bedo gi chike madhi tayo twak. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa mathoth. Rito kod siso kweth mar Kenya Kwanza kanyakla kod Azimio koro yiere mar chako twak margi saa 5:30 mar chieng' tich adek mar jumani. Kweth Azimio lando ni romono biro timore Bomas of Kenya bwe Nairobi. Mutni mag twak nyalo metni romo mokwongo ka Azimio ni kod chung' motegno ewi twak magidwaro ni okaw dwe achiel ka gigo ma idhi losie kaka pek mar ngima ka Kenya Kwanza to othal ni dwach Azimio mar twak okowinjore bed ni gedo e pek mar ngima e pacho ka. Penjo pod nyuolore ni kweth Kenya Kwanza kod Azimio biro bedo nade kendo ka bende ginyalo bedo kod winjruok kaluwore kod pogruok manitiere kind gigo magidwa ni mondo mi twagie e kindgi. Kenya Kwanza dwaro ni mondo mi twak obedi mar chuogo duol mar IEBC keto tim chik majiwo pok marom ne kit chwech duto e lemo mag telo, keto e chik aguch omenda, chuogo apis jaket sirkal tesre to kod tego apis jatend migepe. Korka korgi Azimio to koni twak biro gedo e pek mar ngima, nono yiero mag 2022, chuogo commissioners mag IEBC, chiwo thuolo maromre ne lemo mag piny owacho kod chiwo luor ne duond buche mag siasa kaluwore kod katiba. Jodito madhi tayo twak makamano kelo kanyakla jatend Wiper Kalonzo Musyoka, ka jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah mar kweth mar Kenya Kwanza bende nie lai. Korka Kenya Kwanza jogo madhi twak dhi bedo jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheruiyot, gavana ma kaunti ma Embu Cecily Mbarire, jaod bura ma Iala Hassan Omar, kaachiel kod jaod bura mar kaunti ma Bungoma Catherine Wambilianga. Aput mar Azimio to kelo kanyakla jatend DAP-K Eugene Wamalwa, jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi kod seneta ma Nyamira Kaunti Okong'o Mogeni kod jaod bura ma Malindi Amina Mnyanzi. Ken Muga, Ramogi TV.